Ramogi en geno mara ni odhiambo mari teri makare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag ratil odhiambo ni an ka Lolidi Okeyo Ramogi e telo mokwongo mag weche manyien mag ratil bang'e to bedo kod twak marwa mabende mar ratil adhi bedo kod wenda Omulo Junior kachiel kod Frederick Okango giduto te gidhigo mbaka kaluwore kod chal mar piny Kenya odhiambo ma kawuono Ramogi wadhi ng'iyo weche mag Adani weche mag siasa mar piny Kenya kachiel kod twak mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua makoro juma makinyni donjo e od bura mar Senate magi to kod mamoko mathoth Ramogi ibro bedo kibedo kod chakre twak kata chakre weche manyien mabende wachako godo kachiel kod twak mar ratil odhiambo ma kawuono mokwongo Ramogi wa mi thuond weche mawamiyo peke weche manyien mag ratil tiendeni. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwayo jo Kenya mondo obed gi kwe samo ikore chopo e Senate juma manyien e kinde twak mar thicho oko. The broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Ketraco and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Do not begin to condemn innocent companies. Raila Odinga okawo chung' mar siro Adani timorak pacho kaka Kalonzo Musyoka osingo dhi e doho mar chungo chenro mag kambino. Wakelo ni chenro ma Jumapil ka Jumapil mang'iyo weche masako it e pacho ka. Ero kamano Ramogi kuom yiero Ramogi TV weche manyien mag ratil chakore sani nyinga en George Bati jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno machiegni. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo jo Kenya duto mondo med mana nyayo kwe maonge dewo okang' mar od bura mar Senate magibiro kawe chenro mar dwaro thiche oko chakre chieng' tich ariyo. Jatelo ma oloso bang' yuoro e nyasi mar alam ma Jumapil e kaunti ma Embu bende okwayo jo piny mondo med lamone kachiel kod piny Kenya to chutho bang' jo od bura goyo ombulu mar thiche oko. Joja oko nigi ler mar wachni. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oyuoro e alam ma Jumapil e kanisa jo Anglican mar St. Mark TTC Kigari mantiere Manyata e kaunti ma Embu. Gachagua mane wuotho gi minode mabende jadolo Dorcas Gachagua ne ojiwo jo Kenya duto mondo mi kik bed gi kihondko to chutho e kindeni mapaka mapek mar dwaro gole e apis goe. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Si iko Mungu mbinguni. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea. Muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu. Si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu? E nyasi mane obagi e kanisa na omar yango higni 34 nyaka ne diocese ma Embu chakre, Gachagua ne kata kamano nyiso geno ni doho kidekrese kadiponi od bura mar Senate bende ogoyo ombulu mar gwethe oko. Minod Gachagua ne komachielo jiwo jo Kenya mondo mi omed bedo gi yie kod geno to chutho e kindeni matungni kwa kotelo mapacho ka. Our judiciary is very professional and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Because if you want a generation and you want a Kenya that is better, a Kenya that has love, unity, and that which moves to greater heights, you must remain
in God. You must be prayerful, you must be faithful, shun immorality. Neko machielo jiwo jo Kenya duto mondo mi omed mana nyayo kwe, kolero ni sani koro obolore, kendo goyo chonge piny e nyim Nyasaye madwarone ema mondo mi koro otimre. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi ya Kenya, tuna nchi nyingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. And also we must understand in God there is that comfort that the one who started a good work will finish. George Aoko, Ramogi TV. Kawasudo nyako Ramogi Owere kod Magashagwa koro wadonje motendore kod weche mag orak mar adani kaka nang'isi motelo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka olando ni gibiro dhi e doho tarik 17 mar dweni mar kwedo okang' mane sirikal okawo mar chiwo orak ne kambi mar adani mondo ta chenro mag ketrako mar keyo teko sitima e pacho ka. E twak mane duond buch Wiper obedo godo kawuono giwacho ni wach thecho oko Gachagua ne oti godo mar umo wang' jo Kenya mondo mi adani orak mar tayo chenro madito mag piny owacho mathurka. Fredrick Omondi nigi ler mar wachni. Kane oloso e magawa moro e boma ma Nairobi, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka owacho ni chenro mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua en rieko ma sirikal ni godo mar galo pach jo Kenya seche ma giketo winjruok gi kambi mar adani mondo giket koki orak mar keyo teko sitima. The impeachment drama was a smoke screen that was meant to divert the attention of Kenyans and provide cover for these multi-billion deals to be sealed by the bread-based government. We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. Ma en bang' ndalo achiel nyaka ne sirikal lando ni gimiyo kambi mar adani orak mar bilion 95 mondo ota kambi mar ketrako kuom higni 30. I have seen multi-billion deals being granted by the broad-based government to one Andani in an opaque, non-competitive and secretive manner. Kuom mano, osingo madhi e doho tarik 17 dweni mar chungo kambi mar adani dhi mbele kod orak mane oketo kokeno. We will, on behalf of the people of Kenya, be appearing in court on October the 17th. 2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Ketrako and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Kalonzo omed ni sirikand Kenya Kwanza ne osathich oko gi jopiny chieng' mane ikawo pach jopiny ewi paro mathicho oko Rigathi Gachagua kuma jopiny nowacho ni jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua odhi pacho kanyakla. This parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June. So they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance. Kalonzo bende wacho ni Gachagua nigi ratiro madhi e doho ka oponi od bura mar Senate obiro opuodho okang' mane od bura mamalo okawo mathiche ok e apisi. But Gachagua, as a Kenyan, has got his rights under the law, and I can tell you quite frankly, I was very impressed by his own presentation in his own defense. Opuojo od bura 44 mane ogoyo ngbulo mar balo gi chenro mathicho oko Rigathi Gachagua. And it is clear that this was like a lynch mob. But there are 44 Kenyan leaders who stood firm and listened to the pulse and the aspirations of the Kenyan people. Ne weche telo mag duond buch Wiper omedo ni jaod bura madada Farah Malim idhi kaw ne okang' mowinjore bang' kane jaod burano balo gi chike ma duond burano. That was terrible concoction. Farah Malim is undergoing disciplinary proceedings by Wiper Democratic Movement. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Odinga odok ne sirikal ewi orak mar kambi mar adani kata orak mar kambi mar adani oyudo mar tayo kambi mar thedho teko sitima ma pacho ka Ketrako. Raila olero ni kane en Prime Minister ma pacho ka ne sirikal mar Kenya kod kambi adani kokalo kuom sirikal mar piny India ne osechako twak mag wilo orak. Kata kamano chik mane gayo chenrono
ne okongirore makare gi kindeno. Raila okone mondo Kenya odongre makare nyaka oyie chiwo kinde malach ne joket mwandu machano dongo kata donje alap mar ndeke kendo dongo alap mar ndeke mapacho kaka JKIA kod keyo sitima kaka imiyo waler kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gino machal kagima obwogo jo Kenya mosebedo ka gombo winjo kama Odinga ochung' ewi wach mar Adani. Ogai mar ODM Raila Odinga golo ler ne kambi mar Adani en kambi moyango koyare chon kendo osetimo ne limbe piny India. Oneno kit tich mong'ith ma kambi no timo. Raila odok ne kambi mar Adani kendo koni e yo ma Kenya nyalo goyo godo okang' e weche mag dongruok monywando nyaka yaro gedo mar JKIA. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies. Telno masali laro kom kuku mari urok mar pinje mag Afrika AUC. Okoni Kenya ne kod jowuoth matiyo kod alap mar ndeke ma JKIA moingo milion 8.5 kendo dwaro nitiere mar gere e okang' manyasani e kaka alap mar ndeke mamoko. You must change the way we address our planned PPPs if you protect the current positioning of Kenya as the most profitable and reliable destination for PPPs programs, and at the same time ensure that the interests of the people of Kenya are protected. Odinga omero ni Kenya ok ni kod thoche mar keyo teko mar stima rang'iny manyalo romo kendo kambi mar Adani kalore kod tije moseneno biro tero Kenya nyime. Ongoing energy and airport projects therefore present a critical test that could make or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. Odinga mokone ne otimo limbe pinyno mar India kokalo kuom Prime Minister mar piny India machon Narendra Modi kendo neno kaka kambino chalo. Odinga jiwo jo Kenya mondo rang chike mabiro tayo rak magi kete kogi kod Adani. The PPP law we have today is a variation of the PPP laws of the Gujarat state that Prime Minister gave us in hard copy. Unfortunately, we adulterated what we borrowed from India and then ended up with a law that is not fulfilling the needs of the country or the expectations of the people. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi kamane kaka weche chalo e pau siasa. Raila siro Adani, Kalonzo Musyoka chano dhiedo. Mane kaka siasa en nyako Ramogi mago gen yawa mane wuoyo gi dola achiel e kinde mag kampen motelo ni yiero mag 2022. Ang'o ma okelo pogruok? Wawere kod mago, jaod bura machon mar Rieda Rafael Tuju otelo wuoth mar kilomita 50 kowuok Kisumu nyaka Ralingo kaka achiel kuom chenro mag chiwo computers kod laptops ne rowere e kanisa mar Ralingo ACK kar chung od bura mar Rieda. Tuju nosir kod gavana Masia James Orengo kod jaod bura mar Rieda Otiende Amolo bende osingo gero kar tiegruok e weche mag lony manyasani e kaunti ma Siaya. Jotelo bende osingo chung' gi rowere e tego talanta magi mondo gikonyre godo e ngima margi mapile pile. Project no one direct internet through Starlink. Manisoni the fast speed internet mwango ka and same level my nyalu America, my nyalu UK, my nyalu Nairobi, Kamora Mora. The creation of this hub can be replicated in the county. We have seen in a very practical way how young people and others involved can use technology in the communication and information sector to make a living. And it is very, very, rewarding to see people in a very simple way using technology, earning a living in the village.
Ramogi kowuok Siaya to wadhi ane gwenge ma Homa Bay kama medruok landruok mar lokruok chal kod lwasi medo kelo midhiero. Ramogi medruok mar pi mar nam Lolwe ma ikelo kod lokruok chal kod lwasi medo kelo luoro e chuny jodak e chula ma yudore e nam Lolwe. Mwandu mane jopiny oketo machiegni kod dho wedhe makono sani odong' mana ka sigana kalal ma jopiny yudo. Ramogi medo nyayo dhier e kind ogendni ma yudore e chula. Mondo ne wayang kaka mwandu mane jopiny oketo e geno margi nimo e nam, watimo limbe chula ma Takawiri, Remba kod Mfangano e kaunti ma Homa Bay kendo ma e sigana. Mondo wayang kaka medruok pi nam Lolwe kaluwore kod koth mosebedo ka chwe kuom higni 5 osebedo ka kelo midhiero ne jodak e chula ma yudore nam Lolwe. Mbita warwako nanga moyiedhi kendo wadonje yie. Bang'e to yie piacho pi. Weche chimo Takawiri, Mfangano kod Remba, sub-county ma Suba West. E kuonde ma wakale e nam, e tie chula mar Osinga, wayudo yien kod kite ma pi osemwonyo. Chunowa mondo wago brek matin, mondo wane kaka nam timore kod chwech ma nyaka laga ne oketo e lo motuo. To kata mana kama wakwang'eni, higni 5 mokalo, ne en lo motuo. To sani, olokore odogwal. Mondo wang'e matut midhiero ma medruok pi nam Lolwe osekelo. Yie tagore. Ng'wech ochimo Takawiri. Gichien, wachako neno udi ma korgi odong' nono. Kata obedo ni apaka magore dho wath mosore kod kuoyo marachar ma yudore Takawiri. Lal ma pi osekelo yangore e lela. Udi mane jopiny ogere dho wath ka gin kod geno ni nyalo kelonegi lokruok, sani odong' ka ojony e lweny. Ka udi mane ji odake kod mag ohala mane yweyo kod ywech, sani pi nam ema luoko. Moko bende nolor kendo kifule jarit. Achiel kuom udigo en kar uso rech ma idendo ni banda. Banda ma jogweng' koni ne oger chiegni mita 80 kowuok e dho nam, kendo mane en geno mar jopiny ma osewuok e nam mar choko rech ma itere chiro. Pi ne olawo mojuko kendo sani en ei nam. Ka ng'iye maber gi kuma sani pi ochope kuma pi ne nitie, osemedore madhi dipar. Nikech king'iyo kuma banda nitie, banda ni noger malo. Mani nyalo yudo ni yietwa mane wayago nam kwa dhi lupo, ne gigo chien mar banda ni kapok ochope banda ni. Ma bende wanyalo ywayogi, mwachak kwa yudo yo ma ji ne nyalo kadhogo kaka bire banda ka. To king'iyo sani, pigno ochamo piny ni mo banda ni obede pi. Kuonde mane ji wuothe ka pimo rech kendo kuonde mane barafa mag kano rech ne oketie, sani apaka ema dhume ka barafgo to chieng'go oko. Kata obedo ni jolupo maka ywagogo ka gigeno yuto mowuok e nam. Johala koni pi nam orocho ohala margi kaka ma ginyalo dhiye onge nikech yuto mapiny. Waseyudo pek kaluwore gi kaka uneno odwa ne mae karwa mar tich mangima wasebedo ka nitiere. Ka wayude nweng'owa to sani okethore ma kata king'iye kaka chalo ok ober. Pi nyocho biro mang'eny momiyo kethore kabisa. Koro ne wakwayo jo county government gi government maduong' mondo ne kaka nyalo konyowa, wane yo mwanyalo losogo kar ohalawa ni. Nikech magi ma kelo nweng'o ne piny, osuru wuok ka, magero county, gero nyaka Kenya mangima. Sirikal nyalo biro wanyalo do kaka wanyalo songo wae tie pi mondo wasong to ok dwa wuogi kata midhi ger kamoro mbele nikech in gi lweti nono. Koro onge kaka inyalo timo. Koro wagomni ka sirikal nyalo biro manyalo miyo wa kaka wanyalo chakore mondo wayud kaka wasudo mbele to business wagi odhi mbele kata gi empower wa e yo mora ma ginyalo mondo wayud kaka wadhi mbele. Kaluwore kod Pamelo Pondo ma pi ne odhi kod ohande lero ni pong' mar pi bende koro kelo dhungruok mar oganda e kuonde ma oting'ore gi malo. Gino moko ni nyalo kelo negi midhiero poni masira mar mach omuoch apoya nono Takawiri. Ka pigni nochako biro, pi mokwongo nobiro moywero udi mokwongo.
Kochako biro mar ariyo to chako koro yuero udi ma face mar Takawiri ka okethre seriously. Ma koro biashara manene dho nam nochuno ji mosudo i kind udi. Biashara madongo machal kata mag uso gas koro dhi ofundore i kind udi ma seche ma mach nyalo wuok kata i Takawiri ka. Ok wang'eyo. Nikech mach kokikre, stima kokikre gi gik machal gas, gi utewa mag mabati mofundre marach kabisa ni. Nyalo kelonwa gi marach kendo Takawiri nyalo wang' yo marach kabisa. Gikoni karo bedo ni sirikal mamalo ne okawo nying-gi mar konyogi. Pok gineno kony moro amora kendo jotelo mane oyier bende pok ochopo kuomgi ka gin kod luoro ni poni ok okawo okang' mapiyo. Apaka mamedo gedo tie udi nyalo medo kelonegi midhiero. Sana ni mbunge marwa ma Honorable Millie Odhiambo olore ground ka mondo ng'iye kaka jo Takawiri chal. Wakwayo Mama Gladys Nyasuna Wanga kani biro kuwakwayo kura higa mar 2022 Takawiri nok chal kama. Sani Takawiri orumo. Gige wa mang'eny nokethre e pi. Sama ne pigni omonjowa. Yamo ne ywak gotieno ute mag biashara pi nodhi modhi gi gige wa mang'eny. National government ne wachiwo ywagno mane ubiro ma ukawo nyingewa but onge gi musetimonwa kata achiel. Kora wan gi kwayo nyingewa kaka ne ukawo ubie ground mondo uchiw kony mowinjore. Koro wanyalo kwayo ni sirikal mondo ne kaka nyalo konyowa e wach mar gero banda. To kata mana jowandwa ma bende olalo gigegi mane olalo utegi. One kaka nyalo konyo. Turu mano iyudo ka yuto wodok piny ma kata sani joma tero nyithindo skul gin gi tich matek. Kopogore kod rocho ohala kod kuonde dak ne oganda ma Takawiri. Jodak maka bende koni ngimagi ni kama rach kaluwore kod tuoche ma medruok pigno nyalo kelo koting'o tuo mar malaria. Side effect yore mag diewo remo. Namba 2, tuoche landore kaka pi osebedo machiegni ni kata malaria koro bedo mang'eny. Masuna koro chudo yore ka udi mane pi odare gidi sono dhi ogede korido go. Koro yudo ka sono dak kodwa machiegni kelonwa malaria. Kopogore gi manendo wan gi typhoid mang'eny e tie nam ka. Kabisa typhoid ng'eny e tie nam ka. Koro wan gi challenges mang'eny e tie nam ka. Midhiero ni ok omako mana Takawiri kende. Ne waringo nyaka chula machielo. Remba. Kata obedo ni gichien kwe mar nam kod limbo mar chula Remba nyiso kama geno nitie. E donjo e chula mar Remba ma en achiel kuom chula matindo kata kamano ni kod kwan oganda mathoth. Wayudo ka mirimb nam ma okel kod lokruok chal kor lwasi okelo kiondko e chuny jodak. Jodak maka koni poni koth omedo chwe. Remba ma oseng'ere kaka chula achiel nyalo pogore diriyo. Kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe. Apani neno yiecha. Neno macha bende. Koche mane pi gike. To kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe. Kodhi osebedo ka chwe mang'eny ma pi nobiro mo affect Remba. Mano ng'ado Remba. Maka pako ywak ka yamo ywak kama to pi ng'ado kacha. Ka yamo ywak kocha to pi ng'ado koni. Ma jolupo nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Jodukni nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Johala matindo mag aswekra nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Kendo ne gibedo gi lal mang'eny kabisa. Kaluwore kod picha ma wagoyo kokalo kor lwasi. Pi mawuok e bath nam koni gi kocha medo thung'o lowo motuo matudo kuonde ariyo moting'ore kod malo e chula mar Remba. Kendo weyo mana hosi matin moriwo jodak ma e chulano moseng'ere kaka chula achiel nyaka ni chwe piny. Mana kaka Takawiri, kar uso rech mar Remba mane oger kod bengi mar piny mangima ma jodak koni ne nitiere oko mar nam sani pi oluoro. Lowo motuo mane nitiere dho nam sani yiedhie makwang'e kendo gowe. Ka gi e kinde ni ng'ato nyalo wuok e ode to donjo e yie kata wuok e yie to donjo e ot ma ok onyono lowo motuo. Kaluwore kod Semekio Koth ma en jatend dho wedhe e chula mar Remba. Midhiero mar medruok pi nam osemiyo jolupo lal mathoth koting'o lal mar yiedhi kaachiel kod tonde mag lupo. Jok ma lupo kaka jolupo nitie manowito yiedhi dabal. Yiedhi madhi 10 ne yamo biro mo baro kite ma gigo nolokore takataka. Manyaka tonde gigo be nobedo tonde makoro ok tonde. Kaluwore kama pi osebedo kakalo cha. Ne wadwa ni mondo mi gimiwa support kata boch gine moko minyalo ket kanyo ma kata ka pi obiro to koro ok nyal timo nade. Ok nyal afi. Wasetemo kwa pango kidi kar kanyo lakini seche moko pi biro gi teko mang'eny makal nyaka kitego maywe nyaka kitego matimo nade madhi nawo. Bang' ne seneno chal mar Takawiri kod Remba kendo winjo kwayo margi ne sirikal mondo konygi kapok midhiero gore kuomgi kendo Remba opogore diriyo ka mwandu omedo lal e chula ma Takawiri.
ne waduogo wapiacho ng'wech kendo yweyo e chula ma Mfangano mar chako odiechiengwa mar ariyo e ng'eyo kaka medruok pi nam medo kelo midhiero ne jodak ma e chula mayudore e gwenge ma Homa Bay. Erokamano nyakoro mo kuom kajara Ramogi TV wakaw yweyo maro mokwongo dakika en 24 bang' sa achiel mar odhiambo ma en ratili Ramogi TV ka inyisa ni bati no madar mano Reverend Jojo Yoyomba Pat Gweng wacho ni oneno madar. Erokamano ahinya kuom Solomon mar Kibuye wacho ni gima baba osewacho kendo anasiro ni adani no en kambi maber. Kasto Ben Osiha bende wacho ni opak ruoth Wuod Tsunami an Ben Osiha wacho ni gima jakom osewacho kanyal tamora an kora asira dani okaw nyaka kembe mag sukari be. Mano Ben Osiha wacho ni amos ne nyakwara wayane luongo ni Adani ma nyakwara otuko. Kosa Adani waparo ni enten Adani ma nyakwara otuko. Shem Otho Soja wacho ni closely following wacho ni sani sirikand ni ler ka pamba kendo ana wuon okanyalo wuoye molo kaka jakom osewuoye. Kasto makamu mano iluongo ni en director mar broad based government wacho ni gima Raila wacho mar Adani no is final. Ng'is Kalonzo ni mondo dhi mos. Ana kaka ji wuoyo nyakwara Ramogi gi kinde ni to wakaw yweyo kaw duogo pod wan gi weche mamoko e weche manyien mag ratil magin weche mag tuke kasto bang'e obro donje twak omiyo kik idhi mabor mar Ramogi TV. Mama Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka kendo in gi duol e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka the home of discounts inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe 1 ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga star 487 star 5 hash star hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Kawadonje tuke ni Henok Mulue Beran
no dhi nyime gi dwoko makare tuke mag riembo ndiga piem mag pinje Afrika. Bang' bedo jaloch piem mag pinje Afrika higa mar 2024 manobagi e kaunti ma Uasin Gishu, Enock otieko thuolo mokwongo bang' riembo ndiga kuom seche 3 dakika 46 gi nyiri 21 e piem mar kilomita 150 kod 8 kowuok e boma ma Eldoret nyaka Iten. Charles Kagimo okawo midila mar bronze bang' tieko e thuolo mar 3 tok Emil Van Niekak mawuok e piny mar Afrika ma milambo. Ja Kenya Fantaza Marutere Gisheru notieko e thuolo mar 27 nyiriri thuolo mar 27 gi nyiriri 55 tok jaloch. Kuom jotugo maromo 94 e kidieny mar kilomita 150 kod 8, jotugo 24 ne ok otieko, kama bende noting'o ja Kenya Cornelius Kemboi gi Kipruto Ivan Malakwe. I came here for to get the record third time, so I'm really happy to win it all the day. Honestly, the team really impressive today. Without them, I can't win because all the day we control the race until the last 10K. They control for me. But there is a bright future here in Africa, and what we can see today is that it's booming everywhere, it's growing everywhere. We have top athletes everywhere. Of course, the UCI World Championships next year in Rwanda will really help also to develop cycling in Africa. But I think championships at this level, with the top riders riding the championship, are really helpful, and that's great for everybody. I can say that all the stress is gone now. So this was maybe the most important day, but all 5 days went really, really smooth. So from the first minute at 9 o'clock on Wednesday until now, here in Iten, everything went very smoothly, very safe. We had no incidents. We had beautiful races, beautiful winners, many different nationalities, so big crowds. So I'm a very, very, very happy organizer. I will be very satisfied tonight. Ramogi airlap ma Mumboha Grounds e county ma Vihiga, club mar Kenya Police Bullets oloyo club mar Bunyore Starlets gonde 2-0 kendo dhi nyime gi dwoko makare tuke mag adhula mag lig maduong' mar Wakeni. Kama chelo club mar Ulinzi Starlets nowuok amodhi gol 1-1 gi club mar Kisped Queens e alap mar Waraka Grounds. Ulinzi Starlets noyudo gol margi e dakika mar 16 kokalo kuom jatugo Akoth Lucy, kapok Kisped Queens loyo e dakika mar 30 kokalo kuom jatugo Lilian Adeda. E tuke mamoko club mar Trinity noloyo Kibera Soccer Women gol 1-0 ka Zite Queens nowuok amodhi 0-0 gi joloch nyadi Beach Vihiga Queens e alap mar Zitek University Grounds. Hiyo grau imeenda hivi. Imedunda hiyo boli imedunda. Wacheki hiyo grau. Kwa hii draw ambayo tumepata coming from a loss, then unakuja napata draw. We have been working so hard on attacking, so which means we got a goal. Inamaanisha that at least something ambayo tumewakia inakuja ikifanya nini ikimprove. So from a loss to a draw, I think it's a good sign that we are going forward. It's an improvement for us. It is what we really needed as per now. Since it is an away match, it is a Premier League, it is a competitive level. And being that we are facing Ulinzi, I think 1 point is enough for us for today. Giko mar weche manyien mag ratilo dhiambo makawuono nyakora mogo kadana ketsa kadugo to wadonje twak marwa modong' moko watimo sani kachiel kod ote mag mioro ang' wasom sa 3 ma en ratilo weche manyien chope giko mare warome twak kik dhi mabor. Huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku. Hasha na Shabiki Aviator, shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18.
Tuo mar kansa mulo ngimawa duto e yore mopogore opogore. Anyuolawa, osiepewa, kata jogo ma watiyogo. Nyalo bedo ni achiel kuomwa osechango ne tuo mar kansa. Jarit jatuo mar kansa, kata en jalno machiwo kony ne jatuo mar kansa. Tuo mar kansa en gino mantiere kindwa waduto kedo gi tuo mar kansa. Ka waduto wadhi mondo timnwa screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno ki yanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao. Onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka loc commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Chalgi mama wina. Hey. Chalgi mama wina. Gimala monya wina. Mondo mi yud thuma mara wino kaka sikiza tune mari, inyalo dio star 860 star 416 ash. Ma wan tiere Ramogi TV. Ramogi TV aod jatumbe duto. Ero uru kamano. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unupuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriure otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ng'ajo ng'o twak mar rameny piny. Chik bai. Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV kana singo ne tielo mokwongo en weche manyien mar ariyo en twak marwa mar ratil chakore sani. An ka kod Omulo Junior kaachiel kod Fredrick Okango. Omulo en ja Kenya Kwanza, Okango en ja Azimio. Okang'eni ja loko batiso but ubro wachonwa mana e twaka nikech kawuono
Okaneno kane entiere kama joma wacho ni gin jo Azimio ne nitie. Motingo Kalonzo Musyoka. Kata kamano. En wuon bro wuok e dhoge nyakora Ramogi. Machiegni uru e twak mar Atilo dhi maka wuono. Osebudho kapok ubiro ji ariyogi kaun kanyakla. Kata kamano mae thuolo maber. Kendo sani weche chiek. Wach maduong' ka manitie en wach mar winjruoge ma sirikal osedonje. Kalonzo Musyoka owacho tarik 17 ma dwe no dhi e doho. Odhi mako bura mondo mi ochung chenro duto mag Adani. Winjruok ma Adani osebedo godo gi sirikal ma pacho ka. Raila Amolo Odinga kuom thuolo mokwongo chakre ne wach mar Adani wuogi. Raila wacho ni Adani nong'ere go kane en prime minister ma pacho ka. Kendo gik moko mane pod odeko. Adani en kambi maber. Mane gima Raila wacho. Kalonzo kono dhi e doho. Adieri ni kanye e weche mag deals kata winjruoge mitime kind sirikal gi kembe maoko. Mulo machiegni neno ka chunyi idhore mondo iwach wachni mapiyo piyo. Erokamano George Bati, amor ka waromo gi owada Okango. Koro sani wan e broad based government. Kendo koro kanton mano gwere to wakidhore to wacho ni ma ja Kenya Kwanza. Sani koro wan e ot achiel. To kendo warwake to biro nyiso nikech en mokoro ok adwa donje e wachne. Lakini kiwacho wach mar winjruok mag Adani. Ng'eni Adani en kambi ma ntie matimo ohala kendo otimo oke Kenya ka otimo pinje mopogore opogore. Kidhi Rwanda ntie kaka otiyo Rwanda otiyo pinje mopogore opogore. Adani nigi capacity, yani en gi teko mar timo projects madongo dongo. Tineno ka ndalo mane ker wuok dhi e pinje maoko notemo gimiluongo ni negotiation, nowuoyo gi partners mondo bi e Kenya ka e gimiluongo ni public private partnership, yani gimiluongo ni government riwore gi private company mondo gilos project madongo. Neno ka jopiny ywak ni airport wa koth chwe. Ni neno ka nigolo nyaka kata CNN igolo kuonde mopogore opogore ni koth kochwe airport wa miwa ginane aibu. Kineno stima lale airport. Koro ma international airport monego bed ni ji kabire Kenya ka joma dongo dongo, joma lich kama King Charles gini kabire Kenya ka to mana airport magitiyogo. Koro kana chak process mar timo Adani ni to yudore nitie joma ne nigi interest. Ma joma ne nigi interest gin joma koro nokete do mindwa nogol gi ka. Ma ka joma ne nigi interest e Adani. Ta ananyise ni sadara nikech magi joma nokelo koko nikech gicha negotiation no chakore. Ting'en negotiation ko chakore ka joka pok ne gitimo investment. To gima ne kelo koko niya jotije mane Kenya airport ka idhi tergi kure. To ere kaka Kenya dhi benefit to jogi ko invest ere kaka gin gidhi yudo pesa gi mago questions mane ji wacho lakini neno ka wach ni into the Senate gina parliament majoko penjo minister ma in charge mar treasury mo minister wacho dadhoge owacho maber ni jogi kokwa winjore kodgi to winjruok ni ibro time kaluwore gi procurement laws ma Kenya. Koro joma ywak gin joma nigi interest. Koro kaja komo wacho no ong'e Adani. Onyiso ni Adani gima jo Kenya nego ng'e ni Adani en kambi maduong' mabiro invest e Kenya airport, odhi invest e weche mag sitima, odwa ni invest e project madongo dongo nikech pesa gi ok onya yudo kwa kawo gi ushuru. Sani ngene kwa medo ushuru e weche mag gero airport, jo piny dhi ywak. Lakini ko yudo kambi manyalo gero nwa kamoro maduong' maber. Toka pesa no after 30 years. Mano nyiso ni mano concessional loan. Mano nyiso ni ok wachule en modhi kawo pesa ne. Ochalo kaka expressway. Expressway jo China mano gero expressway michulo jo kikalo ndara kai tichulo pesa. Gikawo pesa gi ne sign for 25 years. Onge ngamo ywake lakini ka jo siasa nigi interest. To mana momiyo koro expressway ne en gima nyien. Ne en chenro manyien. Lakini ma paunde ke mosebedo ka jopiny tiyo godo nono. Ok ne ka pogruok nitiere gini. To ngene nyako bed expanded, nyako bed gima nyien. Koro nyaka lose standard ma international standard. Chalo kaka Adani odhi Rwanda loso airport ma international. Koro Adani onge Rwanda. Adani oti Rwanda. No, Adani invest Rwanda, invest Tanzania. Koro onego bed ni kata ka Kenya kako invest airport to o expand airport maduong' to giyudo pesa gi yo ma okete international standard. Onge shida. Mago investors mose invest Kenya ka nyany kabisa. Sawa, Okango. Anoki gimomulo wacho no to ben adier. Kamana. Mokwongo duoko kamana ahinya Bati. Ing'eni ratil ka en kuma wawache twak, wapuonjore, watiegore, kendo wawinjore.
omiyo winjo ka ji winji mang'eny kuonde ma ji nitie kumoro ma dhiye jo ogwedhi Masai, jo Siaya, ji winji duto te Makamu gini to gi Rastas gini. Koro gima duong' en ni wan kuma wantie. Ok ang'eyo ni be ne wawinjo Raila Amolo Odinga e yo makare. Raila Amolo Odinga okelo experience mare kaka ong'eyo Adani, kuma ne Adani oyaye kabiro Kenya higni manene mane Raila nie sirikal. To wacho ni nomigi kopi mar Public Private Partnership Act mar India e boma Bombay. Ka gibiro go to gi nono. To kuma marach kano ter gini e treasury. Joma pach giriche treasury kucho ndalono. Nodhi okitho chikni. Koro koduogo to duogo kwa gin mopogore. To kuma maber kendo ndalo mane Gladys Wanga Nyasona giri nie parliament kacha. Ka en chair mar finance. To gidhi gi amend 2019 gi amende. Koro ber matin. To Raila katieko statement ne makawuono. To wacho ni wach Adani ni en kako ng'e gisetimo projects madongo mabende osekonyo pinje mamoko. To ok mon ji ma Kenya mondo non ni to kaka gibiro nang'o to ere kaka biro kelo dongruok ne jowa. Iwinja? Winje kendo wacho maler ahinya. Tiende ni Raila Amolo Odinga wacho niya, Adani to ero sebiro. Oko kuche gisitimo gik madongo. To kobiro ka, to gik madongo magiseng bedo tim ka, to jowa, ere kaka jowa nyalo yie gi wechego. Tiende Raila wacho ni jowa onego winj ka gima giwacho kapok Adani odonjo yo makare. To Omulo wacho gimoro majiego kabisa. Ing'eni Omulo minano ni sani tiegore kaka okil. Mano gima ng'eyo. To nitie gima ni contract law. Mano gi ngere. Contract law wacho ni mondo mi contract obedi nyaka winjruok gima ni agreement. To mondo mi agreement obedi nyaka bede offer. Nitiere gima okete mesa, then nyaka bede acceptance. Nitie gima wayiego. To be nitiere barua moro amora mar sirikand Kenya gi Adani mosego kokno. Tiene offer gi acceptance obedore. An pok anene. Magi mana gima iluongo ni invitation to treat. Tiene ni gin gi gombo mar mondo gilok ohala kodwa, gitim maendeleo kodwa. Mane gombo ma jo Kenya winjo cha. Koro Raila Odinga to leronwa ni en kako ong'eyo ni Adani oko kucho kano dhi India. To Adani osetimo gik madongo. To Adani e koro osechopo ka. Ka Adani koro ni ka, gidwa invest e airport. Adieri makende bati en ni isiwuotho gi ndege. Kidhi airport kacha, sana sami dhi oko ma oko ne Kenya. International departure. En kumopong' ga rivals. Nyaka wa expande. Adieri makende en ni airport wani itiyo gi ji mang'eny nyaka ne gere nene cha. Koro nego beni obed expanded. Kiwe Adani oko. Kada ng'o ni kambi X ema biro expande, to expansion no dwarore. Mane gima wacho. Right. Sani ng'amo biro mo show interest, bilo ni invitation to treat en Adani. To Adani ni wanone ni to en ng'a oya kanye obiro ang'o tang'o biro kete mesa ka. Mane gima wacho ni agreement mapok wachi ikore cha. Koro ang'o mi inone kong'e? Inone nikech jopiny nigi ratiro mar nono gimoro amora madhi maendeleo margi. Mane nonro mwadwaro. Nonro en e yo mane? Nonro tiende niya, Adani obiro. Tiwacho ni Adani dwa expand airport. To dwa expand airport nang'o? Tang'o mokelo mopogore gi jomoko. To ere kaka gini dhi konyowa? Mane discussion manda bed mondo wabedgo. To mano e gima jodito owacho. Ing'eni ka winjo ka osiepna ma Kalonzo Musyoka owacho ni gibiro dhi e court. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar dhi mondo winje do ni en gima kama ok oyiego. Ng'amo koyiego wan gi ratiro wate. Right. To an gima dabed mondo awachi but yes. En ni ka wadhi mbele sana rowere matindo ka wadhi mbele en ang'o madwa her mondo wane kabiro konyo jowa man piny manchien. Ka dipo ni dwa bed gi airport mang'eny madongo Kenya ka biro kelo maendeleo, biro kelo tich ne rowere. Ka dipo ni wabiro bedo gi weche stima ma ok lal. Sani stima lal abara mach. Lal ibede od biro stima osela. Kada rati samoro joma neno sani stima koro lal. To wadwa ni mondo gik makamago rum, mondo gigi rum nyakwa bed gi investor ma government riworego emiluongo ni public private partnership.
riwruok sirikal gi jo raia mondo mi wane kaka maendeleo gidongo. We Adani oko mondi. En ng'a manyalo timo tijegi ma ok ja sirikal manyalo kelo maendeleo ni mondo ger gigi. Adani mosewuok oko. Bende nitiere jomoko mosewuok oko. Ka nitie gimbe gibi. To wan gima wacho katieko. But jo Kenya nigi lit. Jo Kenya nigi lit gimomiyo jo Kenya go koko nikech nitiere gik mang'eny ma negidwar mondo timre to ok timre. Koro emomiyo sani no ka gimoro wuok kama ka misinformation nitiere. Raila Odinga wacho ni gini koko ne wuok nikech nitiere misinformation. Nitiere gine jotich mach mokelo tich giriambo ne wacho ni gikia adieri makende. Adieri makende osenyiswa gi jagono mane ni kanyo Raila Odinga mane ni kanyo ndalo cha mano dhi India moneno mosomo to wacho ni Adani ni ka gipimo ni to wan waneno kosetiyo ka koro donjo ka gima nyaka watime Kenya ka nyaka wanone ni Adani mobiro kare to dok konyo wako kosekonyo piny mamoko koso nono ka ok donyal to wawerego to konyalo to wamigi nafas. Ting'eyo George Bati kada medo nikech iyudo ka wach Adani kano biro ing'eni sama misinformation wuok sama idwa nego guok tiwacho ni guogno sudhe to ng'ama nokuongo wacho ni guogno sudhe mondo koro iduono ne guogno modhi owacho marach ne ng'ama kore thich oko ni nikech iyudo ka nitie jomoko mosebedo ni gin gi interest e weche mag go ohala weche moko mag commission. Ting'eni ka ng'ato osewacho kaka iwinjo ka osiepa ma Fred Okango mabe en wakili maluoro kabisa to wacho maber ni invitation to treat yani joma mapingo Adani gi kineno kiluongo gi manigi kel evidence gimbe gikela oboke magin go ote magin kata evidence magin gikete mesa na Adani ang'oma Adani osetimo marach momiyo ji ok onego bedo ga Adani to gin magigolo statement gin gisiko gigolo mana statement ni airport ne dwa iuso nenga ere ng'ama nyalo uso airport title deed mar airport ni kanye ing'eyo nitie propaganda moko makajo siasa sikelo nikech interest margi ok odonjo to kinyiso gin koro gimbe gikelo alternative ne wadwaro kata mana Kalonzo en ng'ama waluoro to en gi chik mantie to onego benie obedo opposition leader man gi alternative owacho niya ang'o momiyo utuono kambi ma X tumi Adani to kambi ma X ni nigi capacity mar loso airport ang'o momiyo utuono ng'ama chielo kama matimo biashara no tutuono Adani matimo gini to gin gigoyo wach Adani gigoyo wach airport gi propaganda mang'eny lakini ok gikelo alternative ok gikelo investor manyalo kata kaka wanyalo yudo investor manyalo kata pesa manyalo gero airport. Propaganda gin mage? Propaganda ni idwa uso airport idwa us stima kineno ka ne treasurer manentie CS manentie Ndungu kano wuok to Mbadi obiro Mbadi odhi ong'iyo documents mwacho ni onge deal mosego Adani wach mar airport Adani okwayo ote mar timo biashara kata ohala gi Kenya nineno ka omulo wacho ni onge agreement manosebet kendo wacho ka wach mani wacho ka motelo ni Adani ne dwa tayo airport kuom higni 30 mato nowuok kanye mago proposal mago dwaro ing'eni sami biro ni dwa timo gimoro to ikelo proposal iwacho ni koro kwa miyo pesa ni kata kwa timo gima kama to umiwa ndalo maromo kama mar kawo pesa waduok pesa nyiso ni ji nosechako twak proposal kikelo nosechako twak to mane timo gimiluongo ni consideration ji nosechako twak ji nosechako twak lakini ok ochopo kama koro wacho ni jo Kenya nose sign Adani onge koro jomene no wacho gini joma chalo Kalonzo gin joma usiko mane X-Space Twitter gin jomoko mobet ot moko machamo sukari gi buluban morwako sirwaro gi vest moko magin gisiko manigi ndike Twitter mage joma giwinjo ka giseneno mago ok represent interest mag jopiny maka jo Twitter koro gin onego bed ni ging'iyo ni kodhi e court to wacho niya omijo Kenya alternative wacho ni Adani okwadwa nikech Adani ni wasenyo ni en ching'ane Adani ni en wadgi ng'ane en nyathi gi ng'ane kata kazin ng'ane koro waseng'iye ni ok onyal timo biashara ka koro wan gi ng'ama chielo manyalo timo biashara manyalo kelo Kenya kama nyalo loso airport kata kapok iwuoyo kango Adani osewachore e gik moko adek madongo airport ma en JKIA ke trako makoro kata wandai nyowuok komo yango Adani chako wachore wach mar lai manyien mar okumba mar thieth masani gik moko adek gipenjo ni ang'o momiyo Adani kwani Adani ni en ang'o ma en godo ma ang' ne miye project maduong' mar weche mag sitima miye paundeke miye weche mag okumba mar thieth koro kapok aduoki ing'eni Kalonzo Musyoka en osiepna an Kalonzo Musyoka ta yiego en gi ratiro mar dhi e odo
mondo mi onon weche makamano. Mano ratiro ma kata an go omulo ni in go ng'ata nyalo dhi. Gima wacho mayiego en ni ka ng'ato okelo proposal ni adwa ni mondo akonyu kaka jo Kenya e weche mag paundeke, e weche mag okumba ngima, weche mag sitima, to nyaka none ni to be nitiere kuonde mosetiye ma bende osetimo gik makamago mokonyo raia kata oganda. Ka nitie timiye nafas. To be nitiere jomoko ma bende nigi paro machal kamano matimo gido gi capacity midwarono. Ka nitie migi uru. Mane discussion madwani mondo wabedgo. Ing'eyo ni Kenya ka nitiere gimiluongo ni fake news. Ng'ato buka ni unindo kato JK osedhi. Unindo kato Shifo osedhi. Unindo kato Stima osedhi. Stima sani onge Ogunja, onge Siaya. Stima gimayo wandai stima. Gimayo kia mbadiang. Mago propaganda madongo ma ok wadwar. Nyaka wanon gigi weche makare. An kaka winjo wach Adani ni en wach maber ma nyaka wawuoye. Ka Adani nitiere gi capacity mar konyo weche okumba mag ngima, ka nitiere kuma gisetime, to kendo gibiro gi bei mani piny, ka dipo, an poka akia mano, to ka dipo, to migi nafas. To ka dipo ni onge, miuru ng'at manigi nafas, manigi capacity, to ginengo gi mama piny. Namba 2, ka dipo ni nitiere paundeke ma Adani osegero, e pinje ma oko mokwadhi to waneno, wang'iyo kama, to wachni, ma paundeke malich manare, ma Adani emogero. To dipo ni bende wan gi gombo kaka Kenya mondo wabede gi paundeke machalo Heathrow, bende wabedgo wan go. To dipo ni Adani osetimo weche makamago, to migiuru nafas. To ka dipo ni be nitiere weche mag mibadhi Adani, to wagolu oko. Na winjo ka jalup ker masani ko idwa pichi nowacho ka ne gi interview, owacho ni en wach Adani go kia to gibiro wuoye bang'e. Nitiere koko mantie jomoko makelo ni mondo kik weche gi timre. An joma kelo weche nodwa ni mondo yie ka okia. Wano kodwa ni mondo yie. Ang'o mi wacho ni okelo koko? Otamre ka okia. To ka dipo ni nitiere jomong'e wachni, to ketore mesa. Wano ni mondo Adani kete mesa. Ni winjo sama ni thicha to ji odhi public participation. Tiende ni jopiny sani oseikore mawacho ni gimoro amora midwa tim nyaka upenja. Wadwa ni mondo government sani owuog oko to dhi lerre jopiny oganda miluongo ni public participation gi dho ngere. Ni Adani en ng'ane, otimo gi kama, odwa timo kama, obiro konyowa kama, uyie koso dagi. Ka jopiny odagi, to wawerego. To ka jopiny oyie, to wadhi mbele. Be paro ni sirikal ma nioro sani mar Kenya nitiere kod paro kata dwaro gi chuny mar timo mano? En interest margi, mar broad based government masani, mondo mi otim gima kamano. Ing'e gimomiyo? Margi koso mar jopiny? Margi. Jopiny sani odhil. Ing'e ng'a odhil? Wacho ni gimoro atimo timuru wachu. Nikech konyruok osetamore. To sani mondo mi sirikal ni okony jowa, nyaka koro giwuog oko ma giwacho ni wan gi chenro maber makare mabiro konyou. To chenro ni wakoyo mondo mi wapachu. To pachu no kusemiyowa to wan adhigo to wacho ni jopiny no wacho ni ober lakini chenje uru kama. Mane discussion. Ting'eyo bati ano kanya kwedo sirikal na kwedo na kiro sirikal oko. Sani ka sirikal no gore piny tama gore piny. Bedi ng'e mano. Ka sirikal ogore piny dibed ka studio ka in. Igori piny nang'o? Igori piny nekech onge kuma sirikal ogore piny, pesa onge, polis ni endara, jeshi ni endara, indibika, ininda. Nyaka wakony sirikal mondo chung' malo. Nyaka wakony kata in opposition kaka an. Nani sirikal kaka omulo. Nyaki mak lwe sirikal. Kuma sirikal odhi maber bati. Iwacho ni sirikal ni opposition nang'o? Winji. Yes. Ka ni sirikal odhi maber, ma iluongo ni collaborative. Ka sirikal odhi maber to koni ka otimo maber. Ka gidhi marach ne ka odhi marach. Sani ka Ruth Msiko wacho ni wach Adani en to dagi. Yes. Mano criticism makare. Okay. Raila wacho ni en Adani kako ng'e gin gi tije mag sirikal madongo. Okay. To Raila ko wacho ni Adani ber, ni Adani nyaka okwacho ni Adani nyaka tika. Owacho mana ni en ong'eyo experience ne Adani no en investor mosetimo weche madongo. Koro bati gima nyaka wawinjre. Nyaka wawinjre kaka joganda. Ka dipo nitiere ni wan wadwani mondo sirikal ogore piny ni mondo ni eka wamor. Mano to wainyore. Nikech sama sirikal ogore piny ni nisiko ni gidhi kucho, gionge, gidhi kucho. In ka sirikal ogore piny kata wuoche madirwake maonge. Kata time ni idiyo. Kwani sirikal niona tai? Iwinjo. Iluongo ni conducive environment mar timo biashara. Omulo ikoreka. I penjo ni ang'o miyo en Adani? Adani ni why Adani? Mano gima jopiny penjore ni ang'o momiyo en Adani? Manyiso ni Adani ni en ng'ama, en kambi man gi thoche, en kambi mufuko ne tut, en kambi ma mute duong',
en kambi ma iye duong' kabisa. Koro we are thol mokango wacho ni loponi en we are thol ni onyalo dewi kidhi wuoyo kode. Onyalo dewi en ng'ama ocha pesa, ng'ama nyalo invest ok bi mai obi kwai pesa piyo piyo. Ng'eni ng'at marepre komi oli pesa. To kiny oparo ni ng'eno dong dala 14. Lakini ng'amo cha pesa, komi pesa. To in mi paro ni pesa ni cha, aduogi ni karo. Ng'eni mano ng'amo cha pesa. Koro Adani en kambi machwe, kambi man go fuko ne tut. To gima nyalo nyisi ni seche ma proposal no bire e mesa mar CS mochung' ne transport mani luongo ne Murkomen. CS nyaka oter report ni e gimiluongo ni cabinet. To cabinet ni Janyeri cha, Madira moro Madira cha. Oda, wach ni jalup jatend. Nyinge luongo na cha, digiji. Nene cabinet ni. To cabinet ni itere proposal ni ng'ato okelo report ni odwa timo kodwa biashara. To en ng'ama nigi capacity, en ng'ama nyalo timo biashara. Tembo winjo mo bede cabinet mo winjo mambo wacho ni sawa, wan wami lwedo kaka CS di negotiate di wuo kode. Koro sami di wuo kode to penjo to ng'ani ayudo ka kambi ne bochwe. Luoge uru aba wuo kode ke aba namba 2. To ntie sumba moro ka. To koro ka ingene mag interest banti mane kude ma wacha Adani no wuok. Iyo maling'ling temo wacho ni nitiere kaka seche ma ji wuoyo gi mibadhi moko nyalo bede. Mibadhi moko koro ingene to kambi ni ere kaka dwa invest e airport ka tato konena anu ko wuo kode kata mosruok kele uru aba amose wa madho kode pi koro mane kama shida no chako wuoke makoro jo Kenya ngene Adani ni en gimara lakini Adani en na kambi ma invest kaka kembe moko wan gi kembe moko India Kenya kama ng'eny mo invest wan gi kembe mag jo China ng'eny ka o invest koro magi investors mobiro to nego kaka wakilo wache ni MP makoro dwa manyo lang'ata ni owache maber ni seche makoro jo piny nigi tugruok mipenjo ni ang'o marach gi Adani ni wabunge wa members of parliament emonego beni koro dhi debate mondo nyis jo piny ber mar Adani gi rach mar Adani oter public participation koro kidwa gere airport ni to gere to Adani kobiro gi law wacho ni who comes to equity must come with clean hands. Adani biro gi clean hands koro wan wadwa ng'otime nade wariembe nade okango nigi wachno ineno kane iguro Yesu to jomoko wacho ni gure uru to jomoko wacho ni kik ugure mane gima timore ne Adani sani Adani ni ingene nitie joma ne kia kata Yesu ninga obiro ni nitiere ng'ato moro biro ka to okwang'e to chal no reso ji wacho ni gure uru Adani ni jo Kenya kiae jomong'e Adani nyaka koro nyis jo Kenya ni Adani to ng'a rela komolo kodinga to senyiso Adani en ng'ama kama to an gima ng'eyo an ok da edhrani ni ang'ewe cha Adani gonde an gima ng'eyo en ni kanitiere dongruok mabiro konyo jowa kanitiere dongruok madhi kelo rowere tich kanitiere dongruok mabiro miyo minewa tich kanitiere dongruok mabiro miyo transport nengo ndege dok piny maka wuok ana donjo ndege tan Kisumu adonjo tan Homa Bay to dok piny tan ayiego nekech paw ndege kadiny bati tiene kata tourist dok piny economy dok piny emomiyo anyisi ni sama weche Adani gi koro iwacho nyaka wang'e ni to ang'o ma gikelo e mesa mabiro konyowa nyaka ing'i direct benefit to king'iyo mano in gi penjo adwa ng'adi nitiere gimoro momulo wacho kama uwinjo wang'iyane matut ne ng'ato ne okonego Adani kata ng'ato notam Adani mondo kik ne omiyo nowacho ni en wach Adani akia mano wacho mulok mara penjo ni joma tamo ng'ato mondo kik rom gi ng'ato gin gi interest mar jopiny koso gimbede gi safeguard kata gi guard interest margi ang'o matimore winjruoge ma samoro timore e siasa kutene kod weche mag siasa cabinet nitiere gi president bede cabinet gi members of cabinet to gi deputy president gi attorney general mago executive gi bede cabinet kacha to sama gi ng'ado paro jo Kisumu luongo ni collective decision tiene gi te gi yiere ok inyalo wuok kacha to wacho ni anto nade gi bati giri to anto wacho na dagi ni wuok isi wuok e dhodi idagi nang'o ni wacho kacha sama wache kacha to koro en collective iwinja tiene uyiego ute koro kaduoki beni poni ntiere ng'ato mana en odwa mosa Adani to Adani otamore anakia omulo nyalo konwa to gima adieri makende en ni e Kenya kaka ntiere projects madongo yes to ji jamosre
koro ka ino komosi tiwacho ni bati no biro kata anto pokomosa abro pinge mane gima timore koro wacha dani ni tanta keka man notimore ta sene no mosruok tiende ni en mibadhi do en weche mag mibadhi en mibadhi koro nyiso ni jotelo nyao mibadhi kinde mag gima chalo kama iwinjo bati Kenya ka wan gi mibadhi madongo iseneno weche mibadhi to nyaka wawacha adieri makende en ni kwadwa golo weche mag mibadhi nyaka waketi gimoro amora e mesa emomiyo public participation ma omulo wakicha biro konyowa dhi wacho niya ka Dani obiro gi investment na pesa di ikete mesa to investment no dhi nyuolo pesa di ikete mesa e ka wang'iyo ni to wechegi to giriere koso giriere to kosika ni anadwaro anokadwa to gimomiyo kidwa bo kiwachi ng'amo kidwa gimoro wachi mana yi Kalonzo wacho ni en okodwar nekech kong'iyo nengono ni malo to ng'ama wacho osiepo machielo ni omulo wacho ni en to kodwa nang'o Raila Amolo Odinga to wacho ni en kong'iyo to jogo ni capacity iwinja koro nyaka wajo wacho adieri alright anoka wacho adieri ni okang' wacho ni ng'ama wacho adieri ng'ama wacho ni wacho adieri inyiso ni ok wacho adieri igole mondo dhi oko mondo dhi wacho adieri no kare koro ang'o madwa timore ing'eyo gima rach ni ok rachnwa lakini gima ber ni bok bernwa lakini kwariwore to koro bernwa tikeni koro mane siasa mantie lakini ing'eyo gima jakom osewacho kawuono osewacho ni jopiny ne penjo ni Adani ni en mzungu, en muindi, en ng'awa. To jakom osenyiso ni en muindi. Picha moro ni ntiga maka ni neno ka oel wich moro kamato wich ng'ar manowuok Adani ni en chi ng'a. Jakom osewacho ni en chi ng'a. En dagi ng'a. Jakom osewacho ang'e daro. Koro waseng'eye. Koro ng'eyo ing'eyo propaganda rach. Mane miyo ka nokel kata privatization bill. Mane wacho ni koro KICC. Idwa ni koro institution mag government mok kel pesa gin gichamo mana pesa gichamo mana ushuru mondo koro wadwa ni mondo koro private picha jo private oriwre gi wamigi kanyo gitim biashara gi miwo ushuru ng'ato nodhi wacho no ida uskia sisi macho nyiewo macho ruto okawo ting'eni mana privatization mane jok wacho ni wadwa ni ka ng'ato okawo KICC to dhi oloso maber to timo go ala nyako kango no wacho mano ang'o ma olokore kango no wacho ni gichong gi chiuso ndalo cha ni ke rach na ndalo koro ber kawuono orach ber kawuono yes wakunga duoki kuma ni chake yes wacho niya nitiere ng'ato ma en wacho ni en jadieri yes to kora dieri makende wacho ni mondo gole odhi wacho dieri ne oko iwinja but Rigathi Gachagua en wacho ni en truthful man exactly to gima timore makende ng'ata manie Kenya ka bati nyaka in jafwambo gi keyo ing'eyo ni osiepwani nowuok oko mowacho ni Kenya ka en mar shareholders tieni en kampuni ma kionge shares tionge government mane gima nowacho gino nomuoro iwa kaka wan jo Azimio ne gino litnwa kabisa jo ma Nyanza ma Western ma Coast ma Turkana ma Northeastern nowacho ni to en kare ka en president vice president ma Kenya to koro anto en ng'abro chung na ka koro en weche mag shareholders man mano ok jadieri to duogo wacho kendo ni en oketo gine gima iluongo na otegu ni koro Raila ni en oyieyo oketo ni otegu oketo Raila otegu ka oyieyo state house kisungu state ni en mar jopiny an ka wuok sana di state house donja kan gi appointment omulo donja kata ido nyama okojo nyaka abelo siep Ruto mano state house for so ng'any gi gima dhi timo kanyo to yiena idonjo to ini keto otegu ni kaka gima wan oyie keto otegu mano ba jadier mano ok jadier namba 3 ere kaka jatend piny osewuok oko ka koro jorowere wuok mar jorowere igi owang' kendo igi owang' mar adier wacho ni piny dhi marach to jatend piny owuok wacho ni asenjo gima wacho nago bada piny finance bill odhi oko abiro miyo utich abo timo kama to en odhi Mombasa to keto flag mar Kenya koni to keto mar East Africa koni to keto microphone maduong' moingo kata mar president to wacho ni en kaka en to neno ni jatend NIS en ng'ama rach mawuondo president tiende ni mano ng'ama wuondo jo Kenya nekech sami wuondo president wuondo jo Kenya nekech okawo gine kacha koro winja an ka ng'iyo weche gi mos bati mano ok jadiera mano ok jadiera to chik wacho niya
kai ketho chike ma pend chik tibiro ka in state officer to wabunge nigi ratiro mar chako goli. National Assembly no chako gole osegike diere tich ang'wen bati tich ang'wen mabiro ni tich ang'wen Rigathi Gachagua Geoffrey jo senate dhi tich oko obiro ringo dhi eko okin senator okin senator iwinjo experience wacho niya voting impeachment is political is political but inokilo ema koro nyakiwinja no amba koro nyakiwinja kaka jafwambo okay jafwambo chicha wa kaka chik kaka jafwambo okinyal prejudice okinyal golo ng'eto mar gima pok otimore emomiyo kane in senator kane in speaker mar senator ni ng'e gima dhi timore sina iwacho ni mano pachi mano lembi bati wa kweli gimomiyo kan senator emomiyo anyalo wacho gino ka de an senator nekita dhi bedo judge ok dawachi awacho ni kaka pacha wachi ni kaka pachi okay wachi ni kaka okay wachi ni senator de tim ng'iyo kaka jo national assembly nogo kura to kang'iyo gi politics kaka ipange anyisi sani ni senators wa ma Kenya dhi thicho Geoffrey Rigathi oko mano gima kende George Bati an kama yiego kango mwacho maber nikech Jamhuri Machato nodwa kelo shida kabisa nikech kana wacho ni en gi shares mano nyiso ni kata kidwa nyombo nyaka ibed gi shares kidwa timo gimoro amora Kenya kanya kibed gi shares to mano jo Kenya ncho tamore gima yiego kango ni Kenya kae oduong' moloyo ng'at achiel Kenya ka peace mar Kenya en mar ji te ka ji mor te ka ji okuyo ju ing'eni ka dawo ke Kenya kama ji ogore to Kenya ok nyal bedo maber ne ji te koro mane momiyo ng'ato ting'o osike to gima miyo ko ayiego kango ok nyal bedo senator ok en senator sani lakini kako okil ok prejudice gima dhi timore senate lakini nikech en political process oyiene thuolo onyalo wacho gima dhi timore onyalo predict okowacho ni tich ang'wen mochako no tich ang'wen kaso wacho ni mae gima dhi timore senate mancho koro ng'eni koso wacho tich ang'wen nikech osego kwan achiel ariyo adek moseng'e kaka kwan dhi ringo lakini nyiecha en thiche oko amba dwa nyisi thiche tich ang'wen ithiche odhi dala onge gima chielo giko mar ratil en giko mar ratil kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe wewe Bati siku hiyo ni Thursday okay gimong'eyo giko mar ratil nyakwara Ramogi gikwaya kawuono mulogo kango obedo jokwaya nyakwara Ramogi gisiema mondo abed conductor tamora kaw kamano nyaka kinde thuolo machielo mobro juro kinde twak mar ratilo mulo wach mar adani nyakwara Ramogi kachiel kod winjruoge mosebede pacho ka nyinge en George Bati oriti masane kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3#